Moko kuom jotelo mawuok Nyanza kod Imbo mar piny Kenya omedo siro wach golo jalch jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e leo mare. Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang', jaod bura ma Uriri Mark Nyamita kod mamoko wacho ni weche ma itudogo Gachagua koro tere pacho. The vice president of everybody. Lakini wao unatuchosha na shareholders na mlima. Even now you are threatening us. Ati sijui nini ikifanyika, ati sijui nini itafanyika. What will happen? You will go home and Kenya will just go on. Ngoja aende nyumbani ndiye atajua. Koro adhi go kura chieng' tich ariyo mondo wagole oko mondo ang'iewe ne jomiuriri be shares e sirikal ma wagole osuru. On Tuesday, wewe Gachagua, on Tuesday, wewe Gachagua, on Tuesday tuko na wewe, tunapiga hiyo kura, wewe unaenda nyumbani. Ni kato mena onyisi ni mbuta tinde tuo ok lawwa e nam. Donge iyie ayiea? To wan ka joudo onyisowa ni Gachagua rach, dong wan wakia wechegi? Dong mago wechegi? Dong mano odgi? Wan walemo negi ni kik ginegre. Adwa wacho gi duol mamalo ni kik giwe jo Kenya thagre kata kik giwe jo Kenya hinyre nikech gidhawo. Tich ariyo no wadhi ng'eyo nodhi kata entie. Wan kaka joma pingo wabiro konyogi pingo nyaka wane ni Kenya obedo maber. Ka ng'ato kawo beti kende, oidho e wi yath malo kucho, oyudo bad yath mobede mochako tong'o. En malo kucho ok wanyal juke.